Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Machiegni kendo nyakwa mga jwang wakwa ng'wono ni watemo wakao sechige ko ma oburo kapok wachako tok mar okinyi maket kod maendi malo gi luwore koda wechege ko mok nyal geng' kata kamano wantie ka koda migosi Bovins Ochieng matayo wechege ko mag somo sirkand kaunti nieri ma Kisumu. Parono odiochieng' niero manyoro nyithindo mok tin ni 3,195 ne koro sidnegi kondo ka bang' iro tiegruoge ma opogore opogore. Iro tiegruok eling'any mag weche mag somo ma opogore opogore, gibed jogo eko matimo carpentry, gibed jogo eko matimo welding, gibed jogo eko matimo weche go eko mag dusruok. Nyoro ne osidnegi kondo Rotary ma bende yudore boma maduong' ma Kisumu. Bovins oyawre okinyi maket kod makao thuolo mos oganda jokanyanam tipimnwa ni to nyoro ne obedo nyasi no obedo machalo nade, to mor mane mubedo go kaka kaunti e kinde ma ubedo kod chenro maket kod mano. Erokamano ahinya, akawo thuolo ni makende mar goyo ne studio kuom gwela mondo wang'iye nyasi manyoro maduong' mar atipo mane otimore e boma mar Kisumu ka, kaluwore gi sidho rowere manyocha graduate e kuondewa mag tiegruok ma Kisumu ka irite. Nyo watime iluongo ni joint graduation mar adek moriwo all vocational training centers ma Kisumu ka iri gin 28 nitiere e wards mopogore opogore te. To ne wan gi nyithindo moingo 3,165 mano ochopo Rotary kama nyo watayo nyasi maber kabisa kendo nyo dhi maber. Ma kanineno kaka rowere manyo otieko manye graduate kaka nye mor ne en hilo kabisa, kendo puoch gi pak bende waduoko ne jonyuol gi guardian mane ochiwo support ne nyithindwa mondo som. To moloyo duto kendo puoch gi pak wago ne nyithindo manyo o graduate nyoro, macha ng'iso ni nyocha gichiwore ma gineno ka tiegruok no ber ma gidhi through the process te ma gitieko ma nyaka nyo gi graduate. Mani iluongo ni a milestone worth celebrating and is a success and is a bigger step into their lives. Bovins, nyo neno ka en chenro mar ariyo maliche mokalo kendo oganda ne ochopo kacha kok kaka ne waparo ni ne ginyalo chopo. Moko kuom nyandho mag kit somo bende nyithindo go eko ne graduate kuom gi oting'o mage kata stands kacha ne waneno stands mopogore opogore, nyo waneno kit somo mopogore opogore, nyo waneno joma nye duso weche mopogore opogore. Inyalo lero ne oganda jokanyanam ni kuonde tat somo mopogore opogore maromo 28 e Kisumu kaunti mangima, moko kuom kit somo mukete maino gin mage? E kuonde mistiegruok e gieki 28 mantie kaunti ka, wantiere gi courses mopogore opogore ma ji timo. Courses gieki include electrical works, courses gi oting'o plumbing works, courses gieki oting'o gik madhi gi building technology, fashion and design, courses gi oting'o motor vehicle repair and maintenance, oting'o metal works kata metal processing, nitie gik madil gi carpentry, nitie gik madil gi hairdressing and beauty, nitiere agribusiness technology ma wan godo, wantiere gi food and beverage, wantiere gi gige ICT to gi mamoko. Koro gigi te wayudo kwatiegore kuonde ma opogore opogore, to moloyo sani wabiro gi program moro miluongo ni establishing centers of excellence in each and every sub county. Koro wasechako gariyo, achiel e ni Akado. Makado we have modern automotive engineering garage, ma kanyo kidwaro the modern technology mar automotive to kanyo midhiye. Kanyo is now known for automotive repair and maintenance. To kata in gachi chande itero mana kacha tiloso. So gi act bende kaka production units. Ochalo an industry within a training institution. To moloyo, they are also acting as income generating activities. Mamiyo nyiso ni kata mana institution wagieki wadwaro ng'iyo kaka ginyalo bedo sustainable on their own, ma pesa bende ginyalo generate to run bende administrative functions. Wan gi Sabako vocational training center man Kisumu West, ma bende waset gimiluongo ni agricultural or aquaculture center of excellence. Waketo kacha fish ponds auchiel
each fish pond nyalo ting'o rech 1,000. Okay. Koro kanyo ero bende biro act as a production unit to bende income generating activity mar rech man kanyo goeko ibiro usi to pesa moyudi bende konyo run the institution. Pi bende okuny kanyo mar tipo makonyo in terms of sustaining and breeding rech goeko. To moloyo pigno ero bende chak konyo nyaka the community. So magi gik mwatimo mondo mi wa make sure ni tiegruok en tiegruok ma kinyasani to en applicable to the day to day current affairs and how it can build our economy. Erokamano. Erokamano Bovins. Kinde mang'eny ka wang'iyo nyithindo gi ma bende ne timo tiegruok gi eki, samoro ng'ato nyalo ng'iyo ni gin joma ne ok otimo maber e sombgi mokwongo, obed e high school, kendo ng'ato nyalo ng'iyo gi kaka jok ma samoro gima ginyalo timo malong'o onge. Ukawo gi kendo uketo gi e kit somo maket kod maendi. Gino mane ma un go kod nyithindo gi? To be in adier ni samoro gin joma samoro wigi ok beth? No, mano ok adieri. Kendo ok en adieri kabisa. Gimomiyo ok en adieri en ni ng'enyne gik mamiyo ng'ato nyalo timo maber e klas kata nyalo timo marach nitiere factors, nitiere gik mang'eny. Mokwongo en environment ma you are subjected to kidhi school. Kaka wan ing'e na somo kamoro ni Bugo primary. Samoro idhi lunch tiyudo ka guok ema onindo e kendo. Idok ot tirawe tie chiel kawo nyabende mochiek maber marateng' timuodo timodho pi tidok school. To ng'ato tiyudo ka kodok ot kata samoro kodok ot en gi feeding program e school. Koro nitie kaka ngimane opogore gi ng'at moro ma kata mana kako chiem tabu chande. Samoro nitie jok moko man gi access to books. To jomoko onge access to books. Nitie jomoko ma jonyuolgi cannot even afford school fees. Koro iyudo ka ng'enyne en dala. To jomoko to somo. Koro magi are factors manyalo miyo ng'ato ok perform maber, to onyiso ni en gi rem kata ng'ikruok kodok korka obuongo. Koro magi eki memomiyo iyudo ka jok moko timo maber gi eki kitero gi kuonde mag tiegruok gi eki, they even do better moingo jok man gi certificate gi jomo graduate man gi degrees. And sani eri anyalo nyise ni kaluwore gi rang'iny mwaketo e kuonde tiegruok gi eki, wan gi ji ma university mose graduate mabiro bende vocational training centers oka mondo giyude skills mar lwedo. Gimbe gibedo kata in kigombo mondo mi ing'e kaka iloso bao aina mwaketo kaeni, inyalo biro kata mitiegri, koro ok imany fundi, koro in fundi kendi, ilose kendi. Aparo mano en gima kare. Nyithindo gi kawuok ka nawinjo ka gavana producer marwa nyalo manyonwa sigana manyoro no ero kapo ni entie mondo winj weche mane owachi kod gavana ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o kod jalupne. Chal ka gima sirkand kaunti ma Kisumu un kod geno matut kod nyithindo gi eki. Kotende kod lek mar gavana kano obedo gavana. Geno mane un kod nyithindo gi ka giwuok tuneno kuloko gwenge machalo nade? Gima ng'eyo ni sama ng'ato kata ng'ata nigi weapon e lwete manyiso ni skills, en ng'atno manyalo bedo innovative, en ng'atno manyalo build, en ng'atno manyalo loso ngimane to kod ngima community mondo obed e yo makare. Tende ni Kisumu County kaeri nitie gik mang'eny ma pod wadwaro ni mondo tim, tibiro mana tim gi dhano. Dhano gi be nyalo timo gi ka gin gi skills madwarore. Koro wadwaro ni ng'eny ji obed jok man gi gimoro ma ginyalo konyo godo in terms of contributing to the development mar our economy, to the development of our community and development mar county. Koro emomiyo wadwaro ni ng'eny ji otiegre, obed gi gimoro ma kwabet piny to wanyalo ng'iyo ni ma nyalo konyowa kama kama, ma nyalo konyowa kama kama. Koro gigi te koriw to miyo wadongo kendo wasudo mbele kaka oganda. Ok en thuolo mokwongo midonjo kendo itiyo kod Professor Peter Anyang' Nyong'o ahinya to e migawo mar somo. Moko kuom lek mane udwa ni mondo mi chopi kata manifesto mane gavana dwa nochopi, ne be uneno ko implement gi e okang' makare e kaka tend migawo mochung' ne weche mag somo ahinya TVETs kod nursery schools? Kabisa. Watemo kendo kama wachope waneno ka wane rang'iny maber kabisa mar miyo mondo mi wachopi. Nikech mokwongo according to Professor Peter Anyang' Nyong'o
nodwaro ni county ward ka ward obed gi vocational training center. Yes. Sani king'iyo nitiere kama osechopo nikech ka gavana nokawo lodge ne nitiere vocational training centers 21. Yes. Sani gin 28. Tiere nitie mosemedi. To gigi mokimeda bera ni medo ni infrastructure. Sami medo to nyaka equipgi. Yes. Sami medo Nyiso ni kisegero facility nyaka ine ni nitiere tools madwarore. Kabisa. Kendo mana makinyasani. Bende olure gi kod kit somo mudwa no bed implemented. Yes. Okay. Kasto jok ma train ji luongo gi ni instructors. Bende nyaka bed kuonde go tieni nyaka wandiki jok ma bende konyowa mondo mi tiegruok obed e yo makinyasani. Nikech ei tiegruok ka eri nitie gik moko ariyo. Sana jok ma puonjo. Yes. Mokwongo nyaka gibed gi adequate, iluongo ni adequate numbers. But again nyaka gibed gi the competency that is required. Koro magi kimis to you have also missed in terms of impacting gimiluongo ni quality technical training. Nyiso ni ng'ama dhi puonjo nyathini bende nyaka bed ng'at ma nikod lony gi mopuonjo. Kabisa. Ere kaka uneno ni ma ochopo kare? Koro mane momiyo piny ma mibadhi otweyo. Sama walendo to mago gik manyaka wang'i wabedo specific ni my trade mwadwaro, instructor on, my lodge mwadwaro, makinyasani, gigo te wang'iyo, sama itimo interview, bende pimo ratil mar ng'ato. Ting'iyo ni ng'ani eri to oromo kendo onyalo dhi mobedi mokony kama dwarore. Nyakono mogo jong mapiyo piyo wang'i kaka ne chenro bedo odiochieng' manyoro e kar tiegruok mar tije lwedo mano mar Rotary and Vocational Training College Kisumu. Ne en mor kod ilo odiochieng' eri ma kawuono e kar tat somo nero mar Rotary e boma maduong' ma Kisumu. E kinde goeko ma jopuonjre ojende goeko mok tin ne 3165 ne osedhnegi kondo bang' tieko sombgi e kuonde tat somo goeko mok tin ne 28 e Kisumu County mangima, kuonde goeko ma bende gisebedo ka giyudo tiegruok e nyandho mag weche mag somo ma opogore opogore. Wendo maduong' e kinde nyasi maket kod maendi ne en gavana e sirkand kaunti ma Kisumu, Ngire Anyang' Nyong'o. Today marks a defining moment, most profoundly in the lives of our graduates, their families, and all those who have supported their journey. Yet it is also a moment of collective pride for us as a county government. For we gather here not merely to celebrate completion, but to witness a transformation born of deliberate policy, sustained effort, and shared aspiration. E kinde tok mare kod ojende maket kod maendi, gavana Nyong'o ne ogolo jip kendo kwayo ne ojende gieki e kinde goeki ma bende giwuok kendo gidhigo chandri. Our vision, ladies and gentlemen, is clear and resolute: to establish a competitive, inclusive, and future-ready TVET system that is aligned with industry demands, responsive to technological change, and capable of empowering our youth to participate meaningfully in the economy. To our graduates, I address you. As you step into the world beyond this ceremony, please remember this, and I quote: "The world will not reward your certificate alone. It will demand your skill, your discipline, your creativity, and your resilience." Dhok achiel maket kod maendi bende nosir machiegni kod jalup gavana e sirkand kaunti ma Kisumu, Laktar Matthew Ochieng' Owili. Constitution that we passed in 2010 in Schedule 4 outlines functions for counties. One of those functions is vocational training. Your Excellency, on this front, you have outperformed many county governments. Migosi Owili bende nochiwo puoch gi pak malich mokalo ne ojende maket kod magi kendo nyisogi ni giket sinani e tiyo kod lwetgi mondo mi giket pesa e ofuko. Hebu nione kwa mkono graduates hapa. Allow me to congratulate all of you for the attainment of the different skills for which you'll be graduating today. Now, when you leave the confines of this compound today,
know that tomorrow you may have a job in your hand. In the county of Kisumu, because of the investment opportunities that have been created by the governor, we have quite a bit that is ongoing. The SGR was just launched the other day. Makasemba Affordable Housing Program Phase 2 is ongoing. And if you go to Lumumba, a very huge investment there, affordable housing is ongoing. Kabende, ekine tok mare kod ojende maket kod maendi, MCA Nero Makondele migosi Joakim Okech Swaga. Eko kalo kum gavana ma Kisumu Ngira Anyang' Nyong'o ne oro ote ne jatend piny owacho migosi William Ruto. Ni mtume ama nisimtume? You know, our governor is a very bright governor. And recently President Ruto promised that apart from the Nyota program that they launched, they were to start a different Nyota program for our VTCs. I want to ask you, Bwana Governor, go and request President Ruto that the next phase of Nyota project should start with our VTCs and Rotary and all the VTCs of Kisumu County. Should be among the first. Kwa sababu Bwana Governor, hawa tayari wamesoma, hawa tayari wako na skill, hawa tayari wanajua kazi ambayo wanafaa wafanye. Sasa ni Mr. President kukuja na kuwekelea mawe, alete ama asilete, aweke mawe ama asiweke. And that is a message from the graduates, Bwana Governor. Kabende migosi Swaga koro tioko thuolo maket kod maendi eketo kwayo ne Gavana Nyong'o moko kuom nyandho mag weche mowinjore otim e bero weche mag somo Rotary kono. Bwana Governor, the VTCs are suffering. And this I can tell you, Madam Gladys, who is here, will tell you that when they are doing their field work, it is a very big challenge. And therefore, I know we cannot acquire buses for all the VTCs. That let us have one bus that the VTCs in Kisumu County can share for their field work. Nimeomba ama sijaomba? Nimeomba ama sijaomba? Ya mwisho, si leo pia mimi nimekuja kwa graduation yenu. Si nimekuja. Hata mimi na graduate 2027 kama MP wa Kisumu Central. Mutakuja. Mutakuja. Nencheno maket kod mano mar sidho kondo nyithindo kendo jende mabende wuok e Kisumu County ma ok tin ne 3,000 mabende osebedo ka chwalo sombgi e Rotary Vocational Training College ma ok tin ne 20. Machini kendo, ukao siasa utero e sitho. Weche mag somo mana masempo, mane watama na maber, koro uloko bidu mar 2027. Awinjo kokwa gari, uonge gi geche ma nyithindo timogo field work. Anyway, wachagi siasa. Bura mano wachaga kama mos ni Rotego. Hey. Wacha no ukoro uwe gi jopiny ukombulu. Ombulu Uswariti ngama kwa ombulu no bi. Ombulu nyaka kwa. Makosa mar kwa ombulu to onge makosa kanyo. Ombulu nyaka kwa. Was it intentional? Koso ube no dhiero unono. That was expected. Okay. Kamora mora ma josiasa nyalo bed ni. That was expected. Okay. Big mane migosi Swaga kwayo. Do you applaud him? Nin kanyo kendo ni winjogi. Nantiere. Yes. Kendo na winjogi. Kendo nitie moko ma yes, they are good. To nitie moko ma if you look at it, they were just political statement. Nitie moko ma just political statement. For example, kano wacha pesa mar examination fee. And we are talking about the capitation. Capitation, these are processes from the executive to the assembly. Yes. And in most cases, as an executive wing, wasetemo mondo mi pesa nieri omedi nikech kaluwore gi chenro mag nyithindo madhiye. Policy ma wan godo dwaro ni kaber to nyithindo onego bed ni chulo Sh50,600 mar mondo mi gi make sure ni gidhi through the tiegruok te madwarore. County government sani chulo capitation of 15,000. To pesa ni wadwa ni mede mondo take care of majority of the vulnerable. Mok nyal the yudo tiegruok. But ng'enyne kidhi assembly kamotel ne gi Swaga ma is the head of budget. Yes. Tiyudo ka always wacho ni pesa tin. Koro pesa nieri ok nyal yude maber. To yudo ka koro kachande because it's a political platform. Ground, yes. To koro wacho ni koro o advocate for it.
and he sits enemo chair nyaka budget committee. Okay. So ng'eyo gimotimo, it was just a political statement. To watch bus monego be nyithindo timo Bus is okay. Yes. And manani, where do we get the budget? That is the question. Of course, Rotary nigi capacity mar yudo bus, but of course obro yude on a credit facility on a credit facility. Hola. Mamano gik mose discuss, board gino se approve, and at the executive we are looking on how to address the issue. Okay. But koro kamano bete chande, and then acquiring a bus for all the vocational training centers. Yes. Yodo kabende is also political statement. Actually, not all. Owacho niya, ng'eyo ni each vocational training center cannot acquire their own bus. So we need one that is general, that takes care of all the VTCs. But it's something it is only viable based on the institution that has the capacity. But kwado acquire, it means ni nichire level manyaka koro acquire godo. Okay. And there has to be budgetary allocation. Mabende en mowacho no, mobro tero ne mondo approve. Untie koda kata Kisumu County tie koda tertiary institutions ki wacho ni 28. Yes. Mabor mogik gi boma ma Kisumu ni kanyo. The farthest. The farthest. Is it in Muhoroni? The farthest nyalo Could bedo it be in Muhoroni. Seme? No, nyalo bedo Muhoroni. Wan gi Mariwa. Mantiere Seme. Mantiere Muhoroni. Tapani mane manyalo bedo the farthest king'iyo in terms of distance. Okay. Yes. Koro ka un gi bus achiel to nyithindo gi dwa timo practical mowacho ka. Ere kaka bus ne nyalo maneuver its way sub counties duto te ma equally gi support nyithindo gi. Is it attainable? It depends with the program. Yes. And how it is arranged. It depends with the program and how it is arranged. Tendane kanitiere program onego tim. I need, yes, to nitie kaka inyalo losi mam konyo koro in terms of the movement mag nyithindo gi kuonde mag nyalo dhiye gi activity monego bene gitimo. Nikech bus ni ok en mar ni golo nyathi ode titere school. Kaka titere kare tiegruok tichak iduoke. Bus ni eri en obro support in terms of other activities. Samoro gin gi exhibition moro gidwa dhi timo kamoro. Koro gisebire school, girade school. Yes. Gikawo materials gikete gari. Kamano. Gidhi kata ken mana showground Kisumu. Yes. Koro kuonde go eko koro wang'iyo ni to program gi eki gin mage, to based on kaka gibiro ere mwanyalo miyo priority, and sama miyo priority wamiye on what basis. Then you work on a schedule. Okay. Yes. Ye program kata chieno monego be ni ringo kata tayo. Yes. Mapiyo nikech saa ma wang' wantie buche mabura ma Migosi Bovens bende winjore dhiye samoro amora ma samoro idhi ot kisewuok e tich Bovens, idhi yweyo, idhi gone dendi mos. Ang'o miwinjo kamoro ga chunyi king'iyo kwan mar nyithindo mwaneno odiochieng' manyoro? And then put it in mind ni wawinjo ni ubende idwa ni mondo koro kaka county ubi kod kama nyithindo nyalo ga time attachment maka gisetieko samoro be unyado kumisogie. Pero kamano ahinya. Mokwongo en mani nitiere rang'iny monego bed ni wachope, to pok wachopo. But kata pok wachopo, nitie steps moko manyalo wacho ni okaro ondamo moko masegoyo. Yes. Ondamo mokwongo en ni wasebedo kwamedo jopuonje matego nyithindo gi eki. Mago ndamo manyalo wacho ni wasegoyo. Wasemedo kwan mar centers gi eki. Mano ndamo mwasegoyo. Machielo en ni wasetemo mondo mi wa improve on the workshops man godo, the infrastructural development. Mano wasetimo. Wasebedo wamedo tools and equipment every financial year. To moloyo wasebedo gi partners mabende biro ma support wa. To watimo gi partners, waloso gimoro miluongo ni regular round table, partners round table. Yes. Mwakelo partners gi on board. Nitie partners ma support wa in terms of tools, nitie partners ma support wa in terms of training. Mantiere higa mokalo, center managers gi instructors moko nodhi nyaka Canada. Yes. Mondo gipuonjre gine kaka itimo tiegruok ma kocha chande gichak gikelo puonjruok ma kinyasani benchmarking more. Koro mago watimo te.
Yes. Mago are part of the milestones mwase loso. Gima nang'isi mar kaka centers of excellence. Yes. Bende watiyo gi a partner miluongo ni Kumundo. Wase set gimiluongo ni digital community hubs. Yes, yes. Centers ma rowere nyalo puonjore tiegruok mag kinyasani ICT. Mago wasetimo, wase achieve kata sio partner miluongo ni Stanbic Foundation. So sama loso partnership round table, kelo nyaka industrial players on board. So that we agree, these are the kind of trades mwatimo. Yes. Magi nyithindo mantiere. Nyithindo gieki, during this period, gibro the attachment. So wawuoyo kodi and they give us opportunity prior. Koro nyathi ka nitiere gi opportunity modwa the attachment, ong'e ni kaeri, abro dhi kama kama, abro dhi kama kama. So that support system is always enhanced. Machielo kendo en ka giwuok, to nitiere moko mabende yudo kwa already because of the program and curriculum implementation with industrial players. Yes. Yudo ka kata mana kuonde ma koro gimanyo tich. Yes. Gidonjo e yo mayot. Gidonjo kendo yudo ka kendo miyowa tich mayot kabisa. Koro bedo gi a system. Yes. Ma you bring all the stakeholders, all the actors in the ecosystem. Mag Vocational Training Center is the best idea. Manyalo konyowa dhi mbele nikech wadwaro ni skills mobed acquired in the institution is the skill that is required in the industry. Gavana Nyong'o winjo ka wuoyo statement mogik ka entie kod geno malich mokalo gi ojende gi kendo ne owuoyo kolero ni en gi mor ni wadhi Kisumu, ok dhi lwana wach ne boardroom, bro wach Kisumu studios like we are here today, kembe mathedho chumbe, kama itime journalists and everything. Ki compare kane Governor Nyong'o donje telo gi up to now, Kenya ne mosebedo nieri, wasego kang machalo nade building youth, young people in the communities, to ang'o modong' onego tim within the span mapod wantiere go ni? Aparo ni ondamo mwasegoyo tasewacho. Yes. Ni wasetemo strengthen and more so strengthening our vocational training centers and strengthening areas mwase strengthen godo benda sewacho gik mwase timo nyaka ne Governor Professor Peter Nyong'o donji. To gima timore maduong' ni nyaka wa change gimiluongo ni mindset wa as a community. Okay. Nikech vocational training centers We are changing from where to where were we initially? Initially, the mindset. The mindset man godo ni these were the village polytechnics. Yes, yes. Mano juang mano ng'eni onge gimoro manyalo kae. That's the notion, by the way. But sani ka ji neno gi, kata kidhi Rotary, kata kidhi Akado, kata kidhi Katito, kata kidhi Ahero, kata kidhi Sabako, kata kidhi Lunga, tiyudo ka en kamoro mopogore gi kama nyocha ji ong'eyo chande. Koro maeri ema wadwaro ni mondo oganda wa ong'e ni kuonde ma wantie go mag tiegruok gi sani nie rang'iny mamalo. Anyalo ng'isi ni kata mana sani nitie machines kata tools ma kidhi Rotary to ok inyal yudo nita. Kata mana Kisumu Poly kibiro karwa tibo yudo ka nitiere pogruok maduong' mantiere. To mano e gima Professor Peter Nyong'o osetimo mondo mi o make sure ni wan gi gike mag tiegruok ma Kenya sani makonyowa mondo mi wadhi mbele. Emomiyo sani kata ka na wacho ni wase goyo ndamo moko, to nitie ndamo moko ma pod wadagoyo. Pod wamedo namba mag vocational training centers. Pod wamedo namba kata kwan mar joma puonjo kata joma tiego rowere gieki. Bende pod wandiko kata sani nitiere ndiko mantiere process ma wamedo godo kwan gieki. Wasetemo bende strengthen kata mana board of governors ma bende wakelo on board mondo mi okonywa in terms of governance issues mag vocational training centers. Koro gima kwayo ni nyithindo kamoro amora ma gintiere rowere mantiere ka ng'ato osetieko form 4 kata samoro nitieko class 8 to kiyudo thuolo mar dhi e form 4 mondo idhi mbele gi somo, warwaki in gi opportunity mondo idhi kuonde tiegruok eki mondo kia to ngimani bende olokre, ibede gi gimoro minyalo dhi ti Musa nopenji ni to ang'o ma in ge lweti. Koro nyaka ibede gi luth moro minyalo duongo kamoro. An anyalo ng'isi ni ndalo mane an e mbalariany noyudo koneg Dr. Mbai. To miwa dakika 30 mondo wawuog e mbalariany. To dakika 30 ni naonge siling 10 ma idho Kenya Bus Service ma dhi kantina Kariobangi no. Siling 10 nakwayo. Koro kasedhi during that break
abedo linked gi ng'ato mane timo electrical installation. Koro nwakawo stima malo e pole to watimo godo installation gi wiring e stonde ma Kariobangi North Market kachande. Koro kadok school bang' dweche adek to an gi pliers, an gi screwdriver, an gi sellotape. To koro sano ero anyalo repair socket, switch, coil, iron box, heater, gigo eko. Tayudo siling 50. Ng'anyo ngimana nochako lokore. Emomiyo skill ka in godo, ma in godo e lweti, ng'ato ok nyal mayi. Kia kuonde tiegruok kande nitiere yore ariyo. Inyalo yudo tich kata inyalo chako ohandi moro midhi mbele. Nyoro apani niwinjo gima nawacho, nitiere kata kijana moro miluongo ni Erastus. Erastus ni nobedo supported gi Shofco. Koro Erastus ni Asondu to tiegore Katito. Erastus sani timo agribusiness, specifically poultry farming. Mondiko nyaka ji ariyo. Otimo hatchery kendo ouso chicks at different ages. And the business is promising. To nyoy ko graduate. To sechako timo ande. Emomiyo wadwaro ni kata kia kuonde tiegruok ng'eni inyalo ndiki lakini in bende inyalo ndiko ji. Exactly. What is maybe you didn't see or you know, maybe you don't know. We saw even elderly people among those young boys and girls. Kumani wachunge Uganda kocho, we could see jomadongo kane nitie kanyo. And I think my heart melted kano jaduong kapod dhi nyime kod weche gi mag somo. Manyiso gini ok oyiero higa ma ng'ato donjo. Ok wayiero kata matin. Ok wayiero. Higa ok wayiero. Inyalo bedo kawacho ni kata kapo ni ok idhi skul maber, warwaki. Samoro bende iki oniang', warwaki. Samoro be in gama mamiyo man gi nyathi. Mabe wi kuot kaka idhi skul. Samoro nyathini be notimore kiajali. Koro ok idwa dhi skul. Bende warwaki nikech wantiere bende gi lactation rooms. Kama ginyalo dhodho nyithindo. Kama nyathi nyalo we. To bedo taken care of with a professional. Idhi mbele gi somo. Kiwinjo kidwa dhi dhodhe tidhodho nyathi tichako iduogo ir mana e klas. Mago bende watimo kachande te. Tiende warwako ji mowuok kuonde mopogore opogore, irrespective of the age, irrespective of the social status, irrespective of your education background. In fact, wanyaka ge jo PWDs. People living with disabilities. People with disability, not living with. People with disability. Mabende wan godo kacha. Manyiso ni gin kod nyandho mag weche somo bende ginyalo donje kabisa mondo mi gilok godo uchumi kabisa. And kasto machielo kendo through a partner miluongo ni Miral Foundation yawo kendo thuolo mar training caregivers. Caregivers tena ni jok ma take care of the PWDs. Koro en bende oyude skill mondo oyude kaka onyalo yudo go yuto mare mondo ong'i kaka onyalo rito jalno mong'ol morito. Onyako bo bed kod know-how kabisa. Nikech mane yo monyalo yudo go yuto ne mondo en borit godo ng'ama orito ne. To ka en bende onge kaka oyuti to biro rito ng'ama ong'ol cha nang'o. That's a challenge. Yes. Koro mago te bende watimo. Apani none kare ugeno ni ere kaka ukawo nyithindo gieki? That would be a big question ma ng'ato nyalo penjo. Given sites magintie, obed Seme, obed Moroni, obed Nyando, Kisumu West, Kisumu East, Kisumu Central. Ere your catchment areas? How do you get them? And ng'ato kadwa riwre kodu otim nang'o? Our catchment area is the entire county. Yes. To luwore gi ng'ama dwa tiegore, course modwaro. Nikech ing'eyo onego bed ni kaber to ng'ato dhi e kar tiegruok machiegni kode. To samoro onyalo bedo machiegni kodi to onge course midwaro. Koro oluwore gi ng'ato. But wan wakawo ji majorly from Kisumu County. Nitie jomoko ma bende a oko mar Kisumu County ma bende biro tiegruok kuonde giegi. Moko nitie madak kuonde tiegruok kaka Ahero wantiere gi boarding facility. Koro jomoko a oko to biro to dak kanyo to gitiegore. Jomoko bende nyalo a kuonde moko to biro dak gi wedegi machiegni. Jomoko be nyalo a kuonde moko to biro kombo ot. Kaka Kisumu ka eri ng'ato nyalo kombo ot Manyata to koro dhi Rotary. Ng'ato nyalo kombo ot Nyamasaria to dhi Akado.
mano bende nitiere. Koro wan warwako ji te ma within Kisumu County to gi oko, to ng'eny ji madhi e kuonde tiegruok wa gin joma within Kisumu County. Okay. Yes. Samedo mandima wang'o Bovins to erokamano mane minyagone sirkand kaunti ma Kisumu kane waneno ka kweth maduong' mag oganda nye graduate odiochieng' manyoro kendo ne nyasi ma Kiswahili wacho ni yakufana kendo wageno neno machielo when to what is your word to the governor and the leadership mar Kisumu County kuom ne chiwo sel maket kod madhe nitie kikwa oganda wa inyisogi ni urwako gi machalo nade mondo mi gibi gikaw nyandho ma kit somo opogore opogore. Mokwongo adwa gone erokamano Professor Peter Anyang' Nyong'o kuom kawo somo as the biggest investment momiyo priority nikech kama ji osome lokruok nitie. Dala ma ji osome ngima dhano ok nyal bedo machal. Iwacho ni education is the only weapon minyalo tiyo godo to transform a community. And that governance stands very well. Okay. And any government is interested in future development and progress must invest in education. Okay. Kendo mano omiyo number 1 priority kendo time gi chunye te nikech onge gima somo en. Nikech en be en a product mar somo and is an educationist. Machielo adwa gone erokamano waziri na Mr. John Awiti. Bendi is a dedicated leader, an educationist, a man of excellence, a man of integrity, a man who is a team player for the good work mosebedo kotimo in that department. To machielo kendo adwa gone jo Kisumu County erokamano kuom neno ni ber mondo mi jowa oyud tiegruok e kuonde vocational training center. Sani kineno riyo ma ji nigodo mar donjo kuonde tiegruok eki iyudo ka ber kabisa. Hata mana jiwo gi kendo ni mae chakruok pod wadhi mbele. Koro gikawo opportunity ni mondo gidhi godo mbele mondo mi weche mag somo ong'awe rang'iny mamalo moloyo e kaunti ma Kisumu kaeri. Dako sekalo kanyo dong kanyo ari romo sadek okinyiri maket kod maendi nyakoro Magajwang' ne wantie kanyo kod Migosi Bovins mana achiel kuom jodito nyandho mag weche somo e sirkand kaunti neri ma Kisumu. Uwinjo kolero kaka gisebedo ka gigo chandri mar biro neno ni nyithindo bedo koda ng'eyo koda lony e wi kit somo goeko mopogore opogore mondo mi ginyal neno ni to higni goeko ma mbele kata thuolo makiny giyudo kaka ginyalo bedo jogoeko manyalo jitegemea e ngima. In mabedo ni luwo chenro gi achiel kachiel nyaka ne wachak wen maket kod maendi nyaka sani wagoyo ni erokamano. Wachak watime kendo odiochieng' machielo. Iluonga ni Sadoyo, wara odiochieng' makiny.